Nyasaye maduong' wagoni erokamano nikech iseyiena mondo abed e Lolwe TV. Gwedhna Lolwe ni, gwedhna joma tiye, gwedhe jotelo Nyasaye, gwedhe gwedhe head of TV, gwedhe wuon TV gi ji duto te. Igwedhe pastors gi bishobe mayalo ka. Kendo TV ni Nyasaye miyo yaw bade obed maduong' kikelo jomowar, kikelo kanisni, kimiyo gik matimore e TV ka bedo gik madongo. Wamiyo nyingi duong' Baba. Sama igwedhogino, mikechogino, an be itim koda. Igwedha, ikecha kaachiel kodgi. Amiyo nyingi duong' e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. Yiena wasom kodi Muma mar Zaburi 56 matindo 5. Wacho niya, Wasika kelona chandruok e gimoro amora matimo. Kinde duto gisiko giparo mana kaka digihinya. Gichokore kama opondo kendo ging'iyo gik moko duto matimo. Ka gikiya mondo ginega, A Nyasaye, kuomgi nikech richoni, tiekgi gi mirimbi. Apako Nyasaye maduong'. Adwaro mondo ayal wach ma Roho Maler omiya tinende kawuono. E sama ayalo wachni, to adwaro mondo iwinji in be, winji. Kara nitie wasigu. Wasika kelona chandruok e gimoro amora mitimo. Koro kawuono adwa ni pachi ochiew. E gimoro amora mitimo nitie jasigu maluwo bang' girino. Kata inyuolo nyithindo, nitie jasigu maluwo bang' nyuolnino. Kendo ibiro winjo kaka to ing'e kia gik monyuolo. Mano nyuolo mo gwenge, mano kinyuolo nyiri. Kendo nitie jasigu maluwo bang' nyuolnino. Kinyuolo yawuoyi nitie kia gik monyuolo. To lone kanyo ma jogo nyithindego biro bet. Yaani nitie jasigu maluwo bang' girino. Kidhi maber ni ng'ane gini gi tinde sungore asunga. Tiende gimoro amora mitimo nitie wasigu maluwo bang'e. Jom gima yani nitie gima chunje moko dwar gino. Gimitimono. Kidhier ni ne koro biro kwaya. Yani wasigu nitie kamoro amora. Kimadho kong'o ni ne raura ni. Yani wasigu nitie kona moro amora. Muma wacho ni wasika kelo chandruok e gimoro amora, e gimoro amora, yani e gimoro amora. Kipuro machiek, wasigu. Apako Nyasaye maduong'. Wasigu kelona chandruok e gimoro amora. E kinde moko yayudo dhako moro mopuro proper, opuro to gi lwete to chiek aseta. Nochuno mondo oketne ng'ongruok e puodho. Mokawo ng'ongruok owang'o to kowang'o to ich ng'ongruok cha oluwe to wang'e obedo muofu. Nang'o? Wasika kelona chandruok e gimoro amora matimo. Kod iyalo mana injili kaka koro ayale ni. To wasika ok mor gi injili mayalono. Biro winjo ka Nerea to go ma koko. Mano wasigu. Nerea to go mana ji. Wasigu. Onge gima oyalo. Yani wasika kelona chandruok e gimoro amora matimo. Kirwakori maber ni tinde osungore. Kirwakori marach ni ne kaka ochalo. Yani wasigu kelo gimoro kelo chandruok e gimoro amora mitimo. Amor kabisa gi muma mar Roho Maler omiya. Wasigu kitiyo ni ma ong'iewo tich gi, gi pesa. Kimew ni ma jajin, ma jaluminati. Yani wasigu. Kirwako nyithindi e tich ni onge onge kata teko mar rwako. Ng'ane ema norwako. Yani wasigu. Gimoro amora mitimo gikele chandruok. Kigero odi ni o bung'e kuma pesa ema oger godo. Kotami gero ni ne kaka otiyo cham msara to ot otame gero. Koro wasigu kelo chandruok e gimoro amora. Ka in ilor ni chi ng'ane ma iye otawo cha. Wasika kelo na chandruok e gimoro amora matimo. Ka in gi lo kipur yani gimoro amora mitimo in kata iwuotho ifwa mabadi to wasigu ok dwar fwayo badino. Kigo mbaka gi ji wasigu ok dwa ni go mbaka. Kinyiero wasigu ok dwa nyiero. Yani wasika kelo na chandruok e gimoro amora matimo e gimoro amora. Kisomo wang'i lil, buk ok ine, wang'i chwer pi. Yani wasika kelo na chandruok e gimoro amora matimo. Kin gi dhako, kionge dhako, wasika kelo na chandruok e gimoro amora matimo. Wasika kelo na chandruok e gimoro amora matimo. Kinde duto gisiko giparo mana kaka de gihinya. Sama wasigu kelo ni chandruok e gimoro amora mitimo, e gimoro amora mitimono, to gidwa ma gima hinyi. Kiriembo gari mondo itho gi mitoka. Kipuro gi dhok, dheri olokri onegi. Kigo ohala, ohandi no mondo tow. Yani wasigu kelo ne chandruok e gimoro amora matimo. Kinde duto, kinde te. Adwa ni pachi chiew sama yalo wachni. Ni nyaka in ming'iya ni nitie chandruok ma in go. Kendo in mineno ni winjo wach mayalo ni nitie wasigu mok dwar mondo ibed gi kwe wasigu nitie mok dwar mondo ibed gi ngima wasigu nitie mok dwar mondo ibed gi mwandu nitie wasigu manyalo ono ni nyaka chwarni kose kia ni wasigu nyalo ono nyaka chwarni nitie wasigu ma ono nyaka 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 ywech e kinde moko chon kabisa ka wan e od mama nyar gi nera masika time neno kaka ne wadhier to Nyasaye manowara ka nyako emochopo od mama kama ochope sani Wasigu go ne kelonwa nyaka ywech wan gotieno odwa jachien to rach. Ne Yesu kende maber gik ma Yesu timo. Ah, osiepo wuod Mariam. Ochiero lotho wuod Mary. Osana komanda. Iluongo ni Emmanuel, jal madak gi ji. Kata kawuono obiro dak kodi. Wiyi ok nyal wil koywech jachien okelo e od mama nyar gi nera wathindo thindo wapoto poto kama. Oywech lago ma dendwa koro oore. Nochuno mondo wachung' sa aboro otieno, wamok mach. Tich odwa no neno na ot kanyo ma jikon be onge, odwa no be mantie kendo. Kanyo wamoko mach. Waoyo ni oywech obaro wandesa. Kene ne wan nyithindo be. Koro kene waparo ni ka wamoko mach to ywech dhi rumo. Wasika kelo na chandruok e gimoro amora matimo. Gimoro amora mitimo ndik piny nitie jasigu manyalo kelo ni chandruok. Kendo ndiko wacho niya ni, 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 ni wasika kelona chandruok gimoro amora matimo. Kinde duto gisiko giparo mana kaka digihinya. Onge ber ma jasiki dwaro mondo ibedgo. E kinde ka kinde jasiki paro mondo otimni marach, ohinyi. E kinde moro kijana moro biro ira kwa ni ni nisike nindo aninda. Inindo aninda makata iluoro dalani ga jawa. Mago cha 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 titi nindo ok iwinj gik maluoro dalani. Nang'o? Nikech kata ka wasika manya to ang'eyo ni nitie jal moro marita en Yesu Kristo ma wuod Nyasaye. Ondiki e Muma. Nang'eyo ni ng'at moro nie polo ka mayalo bucha kare kendo pokna mana nie lwete. To ma momiyo anyalo nindo ma kata itim ang'o kod itim ang'o e dalana I don't care. Why? Because an gi Nyasaye ma jarit. An gi Nyasaye maloso kar dakne. Ndiko wacho ni wasika kelona chandruok e gimoro amora matimo. Adwa ni ing'e ni chandruogi ineno andi mok dhino nitie wasigu makelo ni chandruok. Ineno nyithindi maran ma kata iwuoyogo ok winjigo nitie wasiki makelo ni chandruok. Ne, somb nyithindi mang'adore gi kore mamoko dhi ka tedo to moko kia jochode to kia moko kia omer to kia otimore nade nade to moko we sikul to kia obedo nade nade. Wasiki ema kelo ni chandruok e gimoro amora mitimo. Muma wacho ni gibedo kinde duto gisiko giparo mana kaka de gihinya. Ing'eyo ni wasiki nyalo dwaro mondo hinyi. To ka in go sana rabi omwami ratego to onge gima ginyalo timoni. Kinde duto, kinde te, onge odiechieng' kata achiel ma jasiki nobede gi kwe kapok otimoni marach. Onge. En osiko paro mana kaka dohinyi. Paro ni jasiki ok par gige, ok opar ber mar dalane. En opari, in ema opari. Mano be tich maber malich nikech otiyoni. Opari mana kaka dohinyi, en osiko paro mana kaka dohinyi. Wasik kinde duto gisiko giparo mana kaka degihinya. Gichokore kama opondo ka ging'iyo gik moko duto ma atimo. Ka gikiya mondo ginega. Haleluya. Mano omiyo ineno ka jomoko tho e barabara, jomoko tho gi tuo sote, jomoko tho konegi, jomoko tho kia nade ajali, eh, eh, ochwanyo tiende, kia nade nade, nikech ndiko wacho ni gichokore kama opondo ka ging'iyo gik moko duto ma atimo. Onge odiechieng' ma initime gimoro ka ok jasigu madwari oyudo yo mar yudi nyaka gimanyi. Ka gikiya mondo ginega, a Nyasaye, kumigi nikech richogi, tiekgi gi mirimbi. Koro kata ka gimanyi to wach mogik no nigi teko. Koda giki, koda gikelo ni chandruok, koda gichokore, koda gitimo ang'o, Wach mogikni e wach ma koro imaki. Kone Nyasaye ni Nyasaye wasika kelo ne chandruok adier e gik moko duto matimo. Kinde duto gisiko giparo mana kaka de gihinya. Nyasaye mano gima ing'eyo ma kata ok awachoni to ing'eyo ni giparo kaka de gihinya. Ndiko wacho ni gichokore kama opondo ka ging'iyo gik moko duto matimo ka gikiya mondo ginega. Kone Nyasaye ni kata ka gichokore kama opondo ka ging'iyo gik matimo ka gikiya mondo ginega. To wach mogik ma mondo inyis Nyasaye. A Nyasaye, kumgi nikech richogi. Tiekgi gi mirimbi. E sama nabiro e studio ka, jal moro ogochona. Bishop Nerea ni an. An a Mombasa Mbaburi. To kinde moro nilemona e sime ka kiayi ni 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 TV takawo namba tilemona e sime ka an gi nyiminena. E sama nilemona e sime no an gik mabeyo ne ok anyal yudo nikech genona norumo. Kendo na onge geno an kata ji ng'iewo mesni mabeyo ok anyal ng'iewo be ok ago bajede nikech nang'e ni onge. Mano mama nogochona kawachona. An narembe gik ma hivi hivi nikech nang'e ni onge. To bang' kiselemona to nyo wang'iewo kombe mag siling 1,100 gi wiye mane ok apar e ngimana nyaka ne an ang'e ni abiro tho kaonge gimoro. To bang' lambi bang' lambi katimoni neno ang'iewo kom mar elufu gi mia gi wiye. Achako ang'iewo fridge mane ok apar an ang'e ni ka chieng' moro nayud pesa mondo ang'iew fridge to abiro ng'iewo mar 35,000. Mama nowachona Omiyo Nyasaye nyalo kumo wasikwa. Kata gichokore kuonde mopondo ka ging'iyo gik mitimo mondo giki mondo ginegi, ok gininegi ngang', nikech wan gi Nyasaye ma Muma wacho niya, wasika kelona chandruok e gimoro amora matimo. Mama chokona ni ne ok opare, nong'e ni ka onyalo ng'iewo fridge to ma beche tek mogik 35,000. Nikech geno ne onge, kuma gigo ne nyalo aye ne onge. To bang' lemo, en ong'e ng'e butterfly ma kawaida mag 20,000. Nikech oonge go, geno rumo. To bang' lemo, to ong'iewo kom mar 120,000. 120,000. Okwan akwana elufu. Ochopo 10, mano okalo, mano nono, mano masambla. Ochako kwano ochopo 20 koni mago tugo. Nokwano elufegi mochopo 100,000 gi. Ong'iewo go kom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nyaka 100. Mano Nyasaye ma diwuo kuome nade? To ok emomiyo Nyasaye owachona mondo awachni ni wasika kelona chandruok e gimoro amora matimo. Kinde duto gisiko ka giparo mana kaka digihinya. Gichokore kuonde mopondo ka ging'iya ka ging'iyo gik moko duto matimo, ka gikiya mondo ginega. Mano e kaka jasigu timo. Jasigu ok dwar gima ber kuomi. Jasigu ok dwar maendeleo mari. Jasigu ok dwar mondo inyier. Jasigu dwar mondo isik kikuyo. Agone Ruodhwa erokamano. Ni to sama nong'iewo kom mar 100,000 gi wiye ni, Nyasaye mane alamo neno motimo honono, omiyo ang'iewo fridge mar 70,000, to en jali noting'o 200,000 gi. Agone Ruoth erokamano. Ong'iewo kom 100,000 na, ong'iewo fridge 70,000. Ok ang'e ni mano fridge marom nade, kod en gi dhoudi 2, kod en gi dhoudi 10, akia kaka orom, nikech fridge mar 70,000. Kendo owacho ni mano to ne giyude e ofa, mano nengo mane giyude gi e ofa. Ok ang'e ni fridge ni ing'iewo ga pesa adi, to akia ni oting'o ang'e iye, to akia ni ochal nade. An ogona mana sime ni Nyasaye mane alamone, Nyasaye mane alamone kogona sime. Omiyo neno gima ne pok oneno. Wachno kende ochuno mamano mondo oorna pesa kogo erokamano. An bende nakia ni nalemone kamano. Adiera mar Roho Maler, anyalo lemone ng'ato to akia ni ng'ane nalemone yo, nikech alemone ji tandawuoya, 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 ma winj ka wiyago ni hii, nikech sime. Koro ing'e ni ok dimak gika te. Ng'ato kogo pare chieng' ma kama niyalo wach ma kama to nagochoni kama to ilemona kama. Eka pacha memory na yawore ni ng'ani nalemone. To kone nong'iewo kom mar 100,000 na gi fridge mar 70,000. Parie wachno. Nyiso niya, kata wasika chokore ka ging'iyo gik moko duto matimo, ka gikiya mondo ginega, to nitiere Nyasaye ma kose umo uma, mouma mochiela mopanda, to ok giyuda. Mama machokona ni nyaka ot mano gomba gomba. Mosego plasta odhi mana wiro. Awacho niya, kata gikii, koda gichokore, kod gimoro amora mitimo gikele chandruok. To wan gi Jehova Nyasaye Maratego. A Nyasaye, kuomgi nikech richogi. Nitie Nyasaye ma kiwuoyogo maber, Nyasaye mawinjo ywak joma kare, to iwachone wach machando chunyi. Ruodhwa nyalo timo ono. A Nyasaye, kumgi nikech richogi. Tiekgi kod mirimbi. Sa oromo Nyasachwa dwa kumo wasikwa, awach ni adiera. Bende sa oromo odwa tiekogi kod mirimbe. Apako Nyasach nyiseche. Nyathi moro ma nyako nobiro ira ndalo moko. Ng'ama ng'ongo kabisa, oonge osiepne ma wuoyi, oonge go, nikech jachien odagi. Jodalagi be keny kode, yani keny kode, yani keny kode cha. En ajany gi dhaw gi lwer. Gino rumo. Agone Ruoth erokamano. To sama nyathini nobiro mondo alemne, to nalemone, tawe tich ne wuon tich. An alamoni, to nitiere tich ma koro dong' ne wuon tich, ma en Nyasaye. Ma Muma wacho e Isaya ni dwar Ruoth Nyasaye ka kinde pod nitie minyalo yudego. Sa oromo, ibiro yude sani, ok kiny. Nyathi ma nyako ne nyapo ka Nyasaye otimo ne ng'wono omako ich moyudo dichwo. Gima ne ok nyalre, ne ok nyalre, ne ok nyalre. To Nyasaye kobiro ma kata gikelo chandruok e gimoro amora mitimo, ka Nyasaye obiro to nyalo luoki gi remb Yesu Kristo. Ma gik mane richo richo, yani mask, chieth, takataka, yugi ma jachien noketo kuomi ma berni ok ji ne, gik ma mitimo be ok nen. Nyasaye luoko gi remb Yesu Kristo. A Nyasaye, kumgi nikech richogi, tiekgi gi mirimbi. Be iwinjo e chunyi ni kata ka wasiki gikelo ni chandruok e gimoro amora mitimo, to Nyasaye nitie mondo okumgi kawuono. Kata ka wasiki gi kinde duto giparo mana kaka digihinyi, to Nyasaye tiekogi kawuono. Bende paro ni kata ka gichokore kuonde mopondo, ka ging'iyo gik mitimo, ka gikii mondo gitieki, mondo ginegi, to Nyasaye dwa tiekogi gi mirimb Nyasaye sani. Koda nyo giloro in ok inyal nyuol, Nyasaye dwa tiekogi sani ma in oyawre. Koda nyo gikelo mana ndulume, Nyasaye dwa timo sani. An gi kijana moro e kanisana, okoni ka nobiro irwa mondo alemne to to pache ne ok ti, en nogoroga piny, en ndulume make make nogoroga piny, pache ok ti. To adier, nyathi nobiro ka pache onge, oonge. Amor gi Nyasaye manochiwo Yesu ma Yesu ogo koko kowacho ni duto te norumo e msalaba Kalvari. Nyathino kawuono ler, an bende odhiera. Nyathino ler kendo timo neno maber kendo wuoyo malong'o. Ne! Nyasachwa nyalo tieko wasikwa gi mirimbe. Ma kata gikelo chandruok e gimoro amora mitimo, to Nyasaye nyalo tiekogi gi mirimbe. E kinde moko cha mama moro gochona ni bi, bi asayi, bi nyone oda, bi, bi. Atemo chande kabisa, nochuna mondo adhi. Ayudo ka mama ni tuo nochako 2005 mobedo puth ma lwetene gi ong'ol. Ne gikelo chandruok e gimoro amora mitimo. To Nyasaye nyalo tiekogi gi mirimbe. Adier. Koro sama donjo to timona nende. Kono adier. Tasomo mumbe moko matin. Asomo muma achiel. To modong' awacho gi wiya. To nikech ne nitie kama naringo adoke. Akona adwa lemoni. Ne ok onyal wuok kama obede. Koni kigo chongi nikech ok onyal goyo. To ng'ano to pek nyol. Tachako lemone. In fact ok apar kata ka nawer. Ahero ga wenda moro nitie teko e remb Yesu. Ok apar ka nawer. Ma kisungu wero ni there is power in the blood of Jesus. To ok ane ka nawer. Adonjo adonjo e lamone straight away. To ka Nyasaye nomiya teko moketo aketo lweta tawuoyo mos ne ok ago koko mos kabisa lwede akete kata lweta ok ayuke kata ni aketa aketa aketo kaka ondiki ni wanaketi to jachien chaka chaka jajini oma nitie teko moro ma Yesu miyo jomera Yesu wacho ni teko duto e polo kendo e piny osemiyowa ochako jajini to chako rieyo lwet mama cha nikech nong'ol modolore rieyo mowinjo tur kata bal dhakoni to penja ni to misanda ma mach wang'a kamani adhi kanye to kanyo wabete comfortable odho mana kisungu ni kanyo wabede comfortable itera kanye anyiso ni ndio ka usebedo gi kinda en comfortable zone maru but idhi kama ni aye to kone ni ining'e kuma naye akone kama ni aye ne midoke wan wawuok e bwo nam piny akone bas donge isenyisa dog ir Lucifer. Koro achako penje to in ng'a to pimona, pimona, opimona. Mama ndang'o ni ok en watna, en chi gweng'wa. To un gi ng'a? Ni wan gi waygi ma nyamin chwore, maluwo bang' chwore. Adier? Eh. To uomo ang'o? Ni mama ni nyocha nyalo puonjo nyithinde. Kae to oloso ode. Ni wadwa ni obed piny. Wadwa ni walo, waketne ajuoga mobed piny. Ma ka wakalo to oneno wa, ok ochak olos gimoro kendo. To gini nuyudo gini kae, ni nwakalo akala e Mombasa Road. Ka wachomo kuma Mombasa Road dhiye no, to wadhi ir ajuoga miluongo ni ng'ane. Ok nanyiso nyinge sani. An ema awacho ni ok nanyiso, gi to ne ginyisa. Wadhi ir ajuoga miluongo ni ng'ane. To ng'ane ni ema nokawo kidi to oketo e iye ka. Ai! To kidi ni pek, ok wanyal ting'o kendwa. To akoni mana kaka ne uting'e kukele. Ne wan ok wating'e. Donge ajuoga ma ng'ane ema nokele to orwake iye. Kare omiyo dhako cha ok nyal wuotho nikech kidi opong'o iye, obet piny, en puth. To ochwe kama obeteno. Apako Nyasach nyiseche. Muma wacho ni gikelo chandruok. Iwinjo ka gikona ni mamano ne puonjo nyithinde kendo loso dalane. Koro chandruok gikelo e gimoro amora mitimo. Koro giloke puth mondo ging'iye, onegi ka gikalo e rangaye to ok oti. Ma ging'olo nyaka lwetene. Kendo mamano nyisa ni lwetene kata ng'ato goyo to ok nyicho ok owinji. Agone Nyasacha erokamano. Ah! Jal mane ochiera dier joma otho. Osiepna jal mane ochango iya ka jachien oto ma korachwich. Osiepna jal mane opudhona nawe kopidhna dala, jal mane onego na juoga. Ratego jal mane omako na jajuok kobiro mondo otieka. Omera, gikelo chandruok e gimoro amora mitimo. To Nyasachwa biro tiekogi. Eka giwachona, apenjogi ni to pesa adi mane utiyogo? Ni ii, nwatiyo pesa matin, 10,000 kende. Mano jachien koro pangona gik mosetimo kuom ng'ato. Yesu nigi teko. Yesu wacho ni teko te e polo kendo e piny asemiyi. Koro dhiuru. Koro Ruodhwa orowa wadhi adhiya nikech Ruodhwa osemiyowa gik moko te wan go. Apako Nyasach Daudi ka Jesse. Eka nawuoyo gi jachien mos mana kaka iwinjo wuoyo kodi ni. Mokona ni kidi cha waseduokone to konwa ni kidi no ok waduokne, mano misikwa nomiyo mondo wating', onge gima tero ne kidi no dalane. To penjo utero kanye? Ni wawawa dalane kanyo to dhaw. Akoro duog, los tiende, los tiende manyi keto puth, gol gik me tiende te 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 te. Gik gigolo te ma gigolo nyaka manie onding'e ma gigolo nyaka ma piny iye. Kamoro amora mane gikete chandruok gigolo. Agone Ruodha erokamano. Wasika kelona chandruok. Ing'eyo, in donge iwinjo chandruok ma gikelono? Nikech mamano nyalo puonjo nyithinde, en johala motegno. Kendo nyalo loso gi ode. Wasika kelona chandruok e gimoro amora matimo. Gimoro amora mitimo ndik piny ni jasigu nitie kuome. Nitie. Kikia to ikia kia. Kendo kolalni to lalni alala to gibiro tieki nikech ondiki ni gimoro ni wasika kelona chandruok e gimoro amora matimo. Gimoro amora. Ok ong'e ni en ang'o. Kata sama inindo gikelo chandruok, iwuotho gikelo chandruok. E gimoro amora matimo. Wasiko siko ka kelona mana chandruok. Kinde duto gisiko gi gisiko gi paro mana kaka de gihinya. Wasigu ok mor kodi. Ng'at mabiro mor kodi en mana Yesu kende. Dwar Yesu mondo idag go. Mondo Yesu nyisi way forward, onyisi yo mowinjo iluw. Ha? Iwinja? Onyisi kaka itim. Yesu kende ema nyalo bedo mamor kodi. Awacho ni adiera ni nyaka jal milemo gono ok mor kodi. He. Nyaka dala mokendie no jogo ok mor kodi. Ne kama okendie bor nyaka dala monyuolie no jodala ugo ok mor kodi. Ne wasika kelona chandruok e gimoro amora matimo. Gisiko giparo mana kaka de gihinya. Gichokore kuonde mopondo ka ging'iyo gik moko, ging'iyo gik moko duto matimo. Nyaka indik piny ni wasigu ng'iyo gimoro amora mitimo, gimoro amora. Mane omiyo mon mang'eny ong'ol to gisiko ka be gionge nyithindo. Chwo mang'eny bende oran to gin wasumbini. Mier mang'eny bende obam nikech wasiki tazama atwa ka twa mikawo ging'iyo. A Nyasacha, tiekgi gi mirimbi, tiekgi nikech richogi. Obiro tiekogi kawuono. Eka sama ne atieko lemo, taling' aling'a, an aling' aling'a, tapo ka Nyasaye penja mondo apenj mamano. Koni iwinjo nade? Ni ma yo, achango, lwetena gi koro nyalo tiyo, lwedo moseng'ol kuom higni go te mobet ni ochango adier mar Roho Maler. An ok ariambi. Ma penj to iwinjo nade tiendeni? Ni kata yamenyo pek cha yot, tiende kata adier jachien nokelo kidi oketo piny iye. Mondo obed abeda puth kanyo nikech ka kidi ni e iyi mapek, ok iwuothi ni in stare. Makoni be inyalo wuotho? To chumbi ni we, kik imul chuma ma in gono. Nikech niwuotho sijui gi wheelchair, kia gi chuma moko misirruok go gi. Koni kik imul. Ka Nyasaye ochangi adier, adwa ne kiwuotho. Mama no nowuotho kaneno gi wang'a kama. Kama. Wach mane owuoro ni an ok ati. Nyasaye matiyo teko duto, teko te ni kuom Yesu ja Nazareth. Mama nochango. Aketo na ywagi e ode. Aketo na gonduru e ode. Kuma ikia miwende. Kaka igonduru jok moko ni to jalemo ni wiye okethore. Ato jalemo ni nigi juogi. Kara roho mopong'i mondo ibed mamor gi gik ma Ruoth otimo. Apako Nyasach Israel. Nyo okona ni pare ni an nyicha kech oko kaya. Nyaka ni ilemna kech kaya tawuotho. Atimo gigena. Ai! Nyasaye ni. Mano koro neno mar ariyo kuom joma wuotho. Agone Ruoth erokamano. Mano chakore yawa muma mane somo oda cha miyago mondo asome. Akia nowuoro ni kosome to dhi donjone kaka nawuoyo kode. Koro Jumapil arwake e church. Nyo pod aweye mondo okwe. Apako Nyasach nyiseche. Agone Nyasaye maduong' erokamano. Muma wacho ni a Nyasaye kumgi nikech richogi, tiekgi gi mirimbi. In iwinjo ka ng'o? In iwinjo ka jachien otimo ang'o? Ndiko wacho niya, ni wasika kelona chandruok e gimoro amora matimo. Iparo ni gisekeloni chandruok e yo mane? Ing'eyo yo ma gikeloni chandruok. Ndiko wacho ni kinde duto giparo mana kaka de gihinya. Gichokore kuom kama opondo kendo ging'iyo gik moko duto matimo. Be ing'eyo ni ging'iyo gik moko duto mitimo ka gidwaro mondo gihinyi? Ndiko wacho niya, ka gikiya mondo ginega, jasigu, jasigu dwaro mondo onegi. A Nyasaye, tiekgi gi mirimbi. Tiekgi nikech richogi. Itiekgi gi mirimbi. Apako Nyasaye mangima. A Nyasaye, kumgi nikech richogi, tiekgi gi mirimbi. Be iwinjo kidwa ni Nyasache okum wasiki sani? Obiro kumo. Kiyie to Nyasacha biro kumo. Agoyo erokamano, adwaro mondo alem kodi. Nyasaye wagoni erokamano nikech studio mar Lolwe mi ji mang'eny yude konyruok. Igwedh wuon studio ni, igwedh joma tiye, igwedh jatelo mar TV be. Igwedh ji te nyaka joyalo gi bishobe gi pastors mayalo ka. Ruoth med yawo mbap pinyi kokalo kuom Lolwe. War ji, chang ji, tim honni, ji otimie neno. Amiyo nyingi duong' Ruoth nikech in jaadiera e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Nerea Mbewa mar Karachuonyo ka Uma School Kandiege. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ eh, e piny Nairobi ka. Wantie gi kanisa machielo ma Nyasaye omiyowa e piny Mamboleo Kisumu. Warwaki. Wan gi cell group all over within Nairobi. Kamoro amora ma idake no, wan e gi cell group. Itudri koda, arwaki e kanisa kaloleni. Awacho ni kia gi oko mar town, chopa chopa town, many mtoka moro amora maluwo Njogo Road, bora no luwo Njogo Road, mtoka moro amora, Utimo, Umoina, Embasava, 61 Kia Bibas, Obamana, Eastern Bypass, Kia Kana, Kani, bora no nyalo ng'ado kodi Njogo Road, kamoro, mtoka moro amora miyudo to oluwo Njogo Road. Kod odhi Mumoja to oluwo Njogo Road. Mtoka moro amora miyudo madhi Njogo Road, lo idhi lor stadium. Lor stadi, City Stadium. Wabiro yudore maber. Gochi, wakawi, bi mondo ine Nyasachi, bi mondo iyude Nyasachi, bi mondo iyude hondi, bi mondo ine gik madongo ma Nyasaye timo. Agone Ruoth erokamano. Nyasaye ogwedh ji duto te mosechung' koda tich Nyasaye. Ok awacho ni tich orumo. Pok ayudo lo, pok ayudo tent. Nyasaye mondo ogwedhi. King'iewona kata speaker moro, king'iewona microphone, king'iewona mixture, Nyasaye mondo ogwedhi. Kichulona kata hall, kichulona gik ma pod ahaya. Nyasache ogwedhi. Nyasaye ogwedh ji te, ji te, ji te ma lwetgi osedonjo e, e, e tich Nyasaye matiyo. Nyaka ng'ama omiya siling achiel, en adiera ni penje ng'ato, ng'ama nyo orona mia, ng'ama orona siling achiel agone erokamano, siling abich agone erokamano, siling apar agone erokamano, siling pradek agone, nyaka siling adek. Onge ng'ama aseorona gimoro maling' mok agone erokamano. Pod abiro goyo to ni erokamano magoyono, Nyasaye medo gwedhi. Nyasaye mondo ogwedhu ka waromo. 0 7 mano nambana 0 7 2 0 4 0 3 9 1 3 0 7 2 0 4 0 3 9 1 3. Nyasaye ma Nyasacha mondo ogwedhi ka warado e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen.